has to act with the rest of the Commission for him to deliver a proper constitutional decision. It is for the Commission to tally and verify the results. And in Article 138.10 is only where the chairman is asked to declare. Mondo ne oyang ne doho kaka gik moko notimore. Philip Murgor ma bende achiel kuom okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua olero ni andika kuong'ruok mar John Mark Gidhongo, George Njoroge kanyakla kod nonro mag obila mag okwach kich DCI lero kaka ne odonjruok kod kuku mar IEBC e kinde chwalo duoko ahinya te ombuch jatend piny. Murgor eneno mare wacho ni Chebukati ne omiyo thuolo apisa moko machiko koyiene gi tayo yiero donjo e kuku mar IEBC bang' kane Form 34A manyiso kaka ne ogo ombulu oore yor PDF ma ok nyal loki. Nitie jomoko mane okwongo lodhe kane pok okete e yo mar CSV ma iluongo ni comma separated value ma inyalo loki kendo giloke kapok okete kar IEBC ma jopiny ne nyalo nene. Jakony mar Chebukati Dickson Wanusu bende okoni ne omira yaw kata password modonjo e kuku mar IEBC kowuondore ni onono Form 34A ataro mar chike mag yiero. Mopogore gi dwaro mar chik ni Form 34C milando go duoko mar jatend piny owinjore olos dichiel, okil Murgor okoni noloke nyadiriyo motelo ne lendo. Eneno mare okil Murgor okoni tarik 12 dwe mar 8 2022 saa 9:48 gi sekend 43 ndalo adek bang' yiero kendo ndalo 2 motelo ne lando duoko ne olos Form 34C ataro mar chik. Okoni tarik 14 dwe mar 8 2022 saa 9:57 gi sekend 1 mar okinyi ng'ato ne odonjore gi form no mane IEBC oketo e mbui margi kata portal. Olero ni ng'atno ne ochako donjo kendo e form no saa 10:1 gi sekend 33 mar kogwen. Oluo bende ni tarik 14 dwe mar 8 2022 saa 9:34 gi sekend 12 ng'at machielo ma otekune ni malo ne odonjore e form no mar 34C kendo timone lokruok. Kowacho ni chik nyakalo, okil Feroz Noruji onyiso doho mondo mi okaw ndamo ne Chebukati ma wacho ni sechocho yiero koro nyadiriyo. We cannot have, whatever the outcome of this petition, we cannot have the self-discredited person who is giving false affidavits and doing all these things to be the chairperson of the IEBC or anything at all. Bang' okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua pedho neno, joyal buche 7 mag doho mamalo mogik biro piedho mar yango ka bende giromo wito oko lendo mar jakom mar IEBC Wafula Chebukati mano yango go William Ruto kaka jaloche kom mar tend piny Kenya kata oyo. George Bati, Ramogi TV. To kopogore gi ng'ur mar Raila Odinga kod Martha Karua, okinde mamoko bende noriedo ka pedho neno magi e loji mamoko mochwalo ng'ur mar kwedo yiero mar William Ruto. Okil Kamaloka Willis Otieno mane mino wache loja chwal ng'ur Khelef Khalifa olero ni ting' mar kweno, rewo, nono kod lando duoko mag yiero mar kom tend piny Kenya en mar commissioners duto mag IEBC ma ok jakom Wafula Chebukati kende. It is now tried that under Article 81, elections must be conducted by an independent body. The presidential elections whose results we are disputing were conducted by an independent individual, not a body. Because if it was a body, I would not have been served with documents from commissioners confirming they did not participate in the verification and tallying of the count. I submit that the election is a process, it is a progressive process, and the completion of one process enables another. If you do not complete voting, you cannot tally. If you don't complete tallying, you cannot declare. I submit that tallying and verification having not taken place as provided by the Constitution, then there was no result for the chairman to declare.
Kwadhi mbele ni arita oketi motegno e alwora mar doho mar Milimani kama bura dhi e nyime ewi yiero mokalo. Kinde kod ji mamoko duto madonje doho no imenyo malong'o mar neno ni onge ng'ama buono chik. Judith Omondi miwa ler mar wachni. Saa adek e wang'o nyango, okinde, jofwambo, jong'ad bura duto riore mar chako odiechieng' mar ariyo mar winjo bura mane ochwal kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga kod jalupne Martha Karua e nyim doho maduong' mogik. E kinde ni, obila donjo kod arita mager. Duto koriwore kod chukdar timo ne ji peksen. Peksen ma itimo nyaka kod guogi molonye ng'weyo gik ma ok opuodhi kapok gidonjo mar winjo bura. Oko mar doho mar Milimani kuma iwinjie bura, bende nitie jopiny ma ok oyiene gidonjo. Gichwalo ng'ur margi ewi gima omiyo obila otamo gidonjo mar winjo bura madhi nyime. Nimekuja hapa kusikiza kesi ya baba ambaye ni baba Amolo Odinga. Lakini nimekatazwa kuingia nisikize kesi. Sasa mimi nauliza kusikiza kesi iko na ubaya gani? Siniruhusiwe tu nikae na nisikize kesi inaenda namna gani? Gimomi abiro neno bura mar baba gini litnwa nikech en chakre tarika chakre 2013 jaduong' ne ikwalo. Ok adwa neno TV nikech adwa TV, ok adwa neno awon giwang'a winj kaka iwacho gi ita. Ema wuoro ang'o miyo kelo arita mang'eny ma ng'ato ok nyal donjo, mager ok nyal donjo. Nikech aweyo kawuono ok adhi chiro na bia winje buch baba. Oko mar doho ni ma Milimani, wuotho mar jopiny odok piny. Obila luorore koni gi kocha, kendo giduto gichiko itgi mar winjo wach manyalo rocho arita e alworano. E rangach mar 4 mar doho ni, chenro mar kwano ombulu e kuonde go ombulu 15 mane doho ng'ado ni onukono mag gi dhi nyime. Nyinge mag okinde iluongo: Madam Juliana Cherera, we have Annington Amon. Ji ma oyiene gidonjo osedonjo kendo obila mag arita golo chik mowinjo luw. Kweno dhi nyime maonge rochni moro amora. Kwe okwako hema. 84. Karan mar bad migawo mar doho Anamadi nyicha oyango ni doho ma Milimani ok nyal ting'o ji duto manyalo bedo gi gombo mar winjo burano. Ne okwayo jopiny mondo luw burano kokalo e mbui, nyaka londo kod wang' jowi mekgi. Kwe kod arita osenenore nyaka nyichak winj burano, kendo obila mawilore kinde ka kinde igeno ni biro chwalo arita makare kar winjo bura go madhi nyime Milimani nyaka tarik 5 kuma ibiro ng'adi e bura kotudore kod yiero mane otim tarik 9 mar dwe mar 8 e pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Koro bang' tieko winjo neno ma opedhi gi moko kuom okinde kawuono, joyal bura mag doho mamalo mogik rito mar medo yudo ler kowuok kuom okinde mag kweth mapok oloso nyaka sani. Odiechieng' mar 2 mar winjo bura, doho geno winjo wach kowuok kuom commissioners 4 mag IEBC makwedo duoko manyocha landi gi jakom duolno, mano Juliana Cherera, Irene Masit, Justice Nyang'aya kod Francis Wanderi. Commissioners go idhi lose logi gi okil achiel moro ka moro ka thuolo momigi duto en saa achiel. Okinde 4 mag duol matayo yiero men IEBC bende kiny nobed gi thuolo mar twak e nyim doho mana kaka okil mar jakom duolno Wafula Chebukati. Duto idhi migi thuolo mar seche 3. Jatend Kenya moyier William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua bende kiny noyud thuolo mar lero korgi. Okinde 4 mag Ruto dhi lose nyim doho kuom thuolo mar seche 3. Odiechieng' makiny onogono bende ema Attorney General ma pacho kaendi Paul Kihara Kariuki kokalo kuom okil mare dhi yudo dakika moko 30 mar loso kapok ji 3 mochiwore kaka osiepe mag doho bende go mbaka gi kanyo.
Koro bang' doho mamalo mogik golo chik mondo IEBC ochiw thuolo ne okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua neno kendo goyo kogno mbui kata sava mar IEBC. Chenro no ne obedo kod achiedh nade bang' yangore ni IEBC ne odigni e yawo sava go duto. Okil Kamaloka James Orengo ne opedho ywak mare nyim doho kowacho ni IEBC odagi chiwo thuolo mar yawo sava duto kaka chik ne dwaro. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Donyo segolo chik ne IEBC mondo chiw thuolo ne okinde ma oyiedhi mar donjo kendo rango chal mar dag duoko e mbui ma otisi ni sava. Kata kamano chal ma kamano no kochopo kare ka okinde mag Raila Odinga kotelne kod James Orengo ne opedho ng'ur ne joyal buche 7 mag doho mamalo mogik ka ywak ni omigi thuolo mar donjo e rot achiel mar sava kama moka 7 pod IEBC okoyawnegi. We have been given restricted access only to the result transmission system and only access, it has not been granted yet, only to one server, and it is established that the IEBC has got 8 servers. The decision to write formally to the registrar in the hope that the court eventually can resolve this matter as quickly as possible, because we are running out of time. Jangad buche Isaac Lenaola okoni okinde mag Raila Odinga ni do menyo machiegni chenro mar yawo sava kendo report ibiro chopi nyimgi. We are aware about that issue. We are following up on the question, and as far as we know, the exercise is continuing. Should there be an issue later in the day or tomorrow morning, we shall receive a report. Duond do chalo ka gima gido IEBC kendo gikone ne gikaw thuolo mar luwo chik kendo yawo sava ne nonro. This is Vita 1. Kamachielo en ni chenro mar nuoyo kweno mar ombulu e moko kuom kuonde mag luto ombulu dhi nyime. Do ne ogolo chik mondo mi nuo kweno e kuonde moriwo Nandi Hills, e Sinendet Primary man Nandi, Belgut, Kapsoser, e Chepkutung Primary man e County ma Kericho, Jomvu, Mwikindani kod tesen luto ombulu mar Ministry of Water Tanks ma Mombasa County, e kuonde kaka Majengo Primary, Mvita, e County ma Mombasa, e Tinderet, Jarok, Gidhanji kod Kiheru Primary e County ma Nyandarua. Kweno makamano timore Forofa House man machiegni kod do ma Milimani kama bura dhi nyime. E kinde kweno no fwenyore ni kar chung od bura ma Mvita e kar luto ombulu ma Majengo Primary mar 2, William Ruto no yudo ombulu 83 ka Raila Odinga ni kod 139. E kata kamano onyenyore lela ni onge nondo manondiki otas mar Form 34A mar 2 kuom 2. E kendo chako yangore ni onge Form 34A mar 1 kuom 2. 31, 32. Kweno mar Mvita Primary, William Ruto noyudo 123, Raila Odinga nigi 128. Bendo yangore ni Form 34A onge koda muri. There is no other batch. So that then deals with this ballot. Kaka yo luruok kod chike mogol kod do maduong' pachoka, chenro mar kwano ombulu mowuok kuonde mag luto ombulu 15 odhi nyime bwarita mager mar yudo ka duoko bende nyalo bedo kod pogruok. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Supreme Court mar Kojolo Milimani, Nairobi. Kwa Supreme Court wadhi yuyo moro matin. Awinjo ka Walter tise ni Supreme Court mar Kojolo Milimani. Wadhi yuyo matin kwa duogo to podon gi weche moko achiel 2 3 mobro nyiso ka kaso jaka Black bende bobiro gi weche mag 2K. Okamano kik dhi mabor ahinya. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Stephen from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner. With only 10 bob, you too can be a winner. Majina Simon Drango kutoka Bomet. Nimeshinda. Hata pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
who's taking over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia Wakenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chieng' motuo mogo nyalo dak, nyalo kawo kata higni 2 kapok okethore. Kodhi bende kwa mabor mana kuom muokwa mwasepidhono ema wanyalo tong'o bedenego to kendo wayudo kodhi. Muogo ma wapidho ichame kendo irege. Nitie kinde ma muogo timo maber, nitie kinde ma muogo ok tim maber. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Oimore ni podukete mana Ramogi TV kanyi kwa Ramogi wadhene mbele gi weche mane timore piny Thurka kawuono ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kawuono ne wuok oko e lela bang' jopiny gombo nene nyaka ne bag yiero. Jatend piny no ne opore Mombasa kama ne oromo gi jotelo mawuok e alwora no, ne oriwore gi jotelo go e yudo migago moro e magawa moro kanyo manie kar dak ma Old Town kapok owuotho gi tiende ka omoso jopiny. Uhuru ne oten gi gavana manyien ma Mombasa Makore Abdul Somad Sharif Nasir, gavana mawuok e apis Ali Hassan Joho kod jotelo mamoko. Ne ok giloso gi jopiny kata kamano. Johera mag josiasa mane osebedo ka siro kweth mopogore mag josiasa e kaunti ma Kisumu kaluwore gi yiero mane orumo, koro wacho ni giyie kod duoko mag yiero kata doko ni moko kuom jochung' mane gisiro ne ok oyudo lemo mane gidwaro tok duoko mar yiero no. Sharon Ong'ao gi ler mar wachni. E kaunti ma Kisumu, pogruok ne omienjo e kinde jochung' mane ochung' kod otiko mar ODM kaachiel kod jowetegi mane ochung' kendgi gin giwegi. Mano ne en kaluwore gi wach mar goyo kura e yor 6 piece. Joshua Ogina mong'ere gi nying mar pakruok kaka Ogina Kidi Kibudi, ma bende ne en achiel kuom johera mag jochung'. Umbe ne ong'ere bang' tipo mopogore mane osebedo ka oke mbui mare kano kwedo dwaro mar duond bura mar ODM mar chiwo otiko e yo Nyalodia, kaluwore gi welo mag duond buche mane dhi nyime. Ogina ne oramo ni thoth jochung' mane ochunegi otiko e yor Nyalodia ne biro chunogi mar mondo mi gimok mach kod oboke makamago kalore ne ibiro yombgi e kombe makamago. To na loso video no nitie jomoko momi certificate mag ODM to kata kamano to nyaka jomoko mogodo mach. Koro na wacho mano kaluwore gi ng'ama na support kano duogo na gi party mara chung' kenda. To kanano no mos kanye wasetimo yiero to ne nitie kuonde moko kaka Kisumu West ne waneno ga kulago ne berga kabisa. Kisumu East ne waneno ga Shakir Shabir beyo kabisa. Kisumu Central pok wabedo gi problem mar MP kana onge MP ga mosebiro ga chung' kenda.
mak mano uda kende manyo ko wuoga chung kenda no. Kata kamano bang' yiero maduong' mano bag chien tarik 9 mar dwe mar 8, thoth jochung' mano siro ahinya e kar chung od bura ma Kisumu Central kachiel kod Kisumu West ne oyombi. Ase accept ni orono yombo wa yo moriere yo mara diera yo ma onge kunyalo wacho ni ng'ato kwalago ng'ini nitie range baka ng'ato weigo to kinyal gombo kata dhi kod chunyi chido koro rate manorono wewago no lawa wanawa machunyu chido kwanyal kata dhi kod koro mane momiyo na agolo wach mar ng'ade nywande kaluwore gi nonro kata achiel mar achung' kenda na wacho gi gimomiyo tadier kuma na wacho be ni nodo ni dhi chung kende japani rosa buyo to yombo olago 100% magi kunde mana wuoe kod Kisumu Central na wuoe wache Dr. Ron kod Ouda Unyayala mo already Oron olawo Ouda wanawa mo udo dok dala kod na wuoe kendo Kisumu East kochacha kindu Shakir Saber kodoricho. Munir Kirunda achiel kuom johera mag jochung' manochung' e yiero mahigani e kaunti ma Kisumu. Bende wacho ni yiero mahigani ochiwo puonj ne onagi makochopo yiero mabiro. Owinjore gi lut ombulu e yor 6 piece mondo ogeng' ne jomoyombi mariwore kod kweth mamoko. Kose yombi e nomination kiki chaki chungi party moro kiku chako longa mochungi independent. Uneno gi wangu gik matimore. Nyocha babo kwero maber ni gona uru ombulu karule gi wana Jessica ma en 6 piece to jok moko no kwedo ni gino rach kidwaro ng'ade nywande but matokeo koro gineno kako genya gimotimore ero gi soja UDA nyocha kok Nyasaye timono ne Rosa Buyu kae donge ne wabedo gi ja UDA moro be kae olaga luoch makoro ero sani koro neno gimatimre ma next time gimoro kaka makik nuore kose yombi e nomination kiku chako long'ano. Sharon Ngao, Ramogi TV. Kwa mbele weche mag kaunti zin nok mar masinde mag pimo jopiny mondo ng'e chal margi mar kute mag ayaki okwako ute thieth mag piny owacho e kaunti ma Homa Bay. Kuom thuolo mar dweche 5 koro mokalo, chenro mar pimo jopiny e ng'eyo chal margi mar kute mag ayaki ok osebedo ka dhi nyime e ute thieth mag piny owacho kaluwore gi onge mar masindego. Apisas mag thieth wacho ni nok mar masindego biro nikech bad migawo e piny owacho mamalo ma ochung' ne kedo gi kute mag ayaki NASCOP odeko keyo gige pimgo e kaunti no. Mondo amiya positive result in ngamo biro for testing nyaka obed confirmed. Itimo gi the first test mokwongo nugolo ne positive to nyaka obed confirmed gi the second test maluongo ni first response no eka inyalo ng'isi ni you have an HIV positive result but nikech the second test nikonego osebedo ka onge then wachalo joma ok nyal we are not been able to timo testing koro this challenge and the result and kama mokwongo we cannot know the status ma joma either dwaro the service or joma wadwaro mondo wang'e status gi. HIV program pod nodong Nairobi ne poden programs mang'eny gi ne odong Afia House to kata kamano jo county bende onengo wamed matin lakini ng'eny gi gik moko motiyo kolka ukimi pod ne odong Afia House wan kod gi twak kaluwore kolka shortages mantiere go manche gi assure ni gigo biro makoro ok bedo gi nok moro amora. Machiegni weche mag tuke nyinga Milton Ochieng Jaka Black jariemb nyamburko mag piem mar tim KCB Nihil Sachania owacho ni en gi yien odhi tieke thuolo mar 5 e round mar 6 mar Kenya National Rally Championship madhi timore Nanyuki. Maerie piem mare maduong' mokwongo bang' World Rally Championship ma higani mano timore dwe mar 6